Pogore en Sapar Marodhiambo. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Hey, Radio Ramogi Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni. Woman Rep ma Nairobi Esther Passaris inyalo bigole apisi kaponi kwayo mabendo chwal gi jokenya ng'wen nyim duolo mar IBC biro kalo. Jokenya go yango weche aboro mabende miyo gidwaro mondo miyo gole apisi. Woman Rep ma Nairobi Esther Passaris. Lepota marwa Collins Okaka miwaler mathoth yo wachni. Kwayo no manyocho nochwal kod jokenya ng'wen ne duol mar IEBC odiero weche aboro madito mamiyo gidwaro mondo mi Passaris ogole apis. Moko kuom gi gin kaka Dhiataro kod Katiba, pend chik mar 6 marango telo makare. Shakira Wafula en achiel kuom jokenya ng'wen go. Watu wa rika yangu wazazi wetu pia wanasema azingatii kazi yake na majukumu yake inavyostahili, basi tumuoneshe nani aliyempatia kazi yake. Marvin Mabonga bende ni jakedo na tich oganda kendo en achiel kuom jogo manyocha ne ochwalo kwayo makamano. Kila mmoja ambaye anaishi Nairobi ameweza kujionea mambo mengi, hajaweza kuwajibika. Saizi hata tunashangaa kama ni mwakilishi wa kina mama ama ni mwanablog wa serikali. Jokenya go wacho ni ging'eyo ohinga mapod nitiere nyime. Kato doko ni ma en ting' manyaka koro gikawo gin giwegi kaluwore kod thuolo momigi e katiba. Basi wale viongozi wengine iwe onyo kwao kwamba ikiwa tumethibitisha kwamba fulani na fulani hatekelezi majukumu yake inavyostahili, tutachukua hatua na tutahakikisha ameng'atuliwa kwenye kiti hicho. Na huu tu ndio mwanzo wa kuhakikisha kwamba wale wabunge ambao hawajawajibika wameweza kutolewa ofisini kwa kutumia huo mfumo wa recall ambao uko kwenye katiba na ni sheria. Ponono duol mar IEBC obiro puodho kwayono. Biro chuno gi mondo mi gichok sei mag jogo ombulu 750 maromre kod 30 mag ombulu 2.5 e kaunti ma Nairobi. IEBC biro kolo i sei go kuom ndalo 30 ka gichopo rang'iny madwarore, to bang'e spika biro yudo milome kowuok kuom IEBC mondo mi oluong ombulu mar paro e ndalo 90. Kupata sahihi si tatizo. Tatizo ni kwamba zile harakati za kumng'atua mtu ofisini, kwa vile hakuna mtu ashaifanya kabla. Nyaka sani duol mar IEBC nyocha ne oseyango ni giseyudo kwayo kowuok kuom kuonde chung' od buche 4 ma jopiny dwaro mondo mi oduok pacho jood bura magi. Of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the Constitution. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them. Nyaka ne chakete tim katiba ma higa 2010, onge jaod bura moro amora mosegole apis kokalo e yo ma kamano. Ne Radio Ramogi, Ann Collins Okaka. Komachielo bende eni moko kuom jodolo ma Mombasa okwayo jotelo mantiere lemo mopogore pacho kae mondo mi oduok chien liet mar siasa kendo chiwo thuolo ne piny owacho mondo mi ochop singo mane gichiwo ne jopiny. Jodolo go ne bende opoyo ler mane jatend piny William Ruto chiwo e wi wach somo nono maonge chudo moro amora. Gino ma bende giwacho ni otieko kihondko mane thoth jonyuol ni gode weche go mag somo. George Aoko nigi ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Tunafurahi sana kusikia kauli ya rais aliotoa kuthibitisha ya kwamba elimu ya bure bado itabakia kuwa ni elimu ya bure kama ilivyo katika katiba. Manashek Abu Katada kanyiso fuongruok mar jonyuol mathoth bang' jatend piny Kenya chiwo ler ewi wach somo maonge chudo. Kwa sababu mustakabali wa nchi yetu na vizazi ambavyo kwamba vinakuja hatuwezi piga hatua kama nchi kwa ujinga. Kwa hivyo tuna sisitiza serikali iwe yenye kupatia kipao mbele
jambo zima la elimu, na hata ikiwezekana mpaka university wanafunzi wawe ni wenye kupata masomo ya bure. Kanegiloso gi jofwamb weche Mombasa, Bishop Paul Maura ne okoni luoro ne oriko kwako jonyuol mathoth, to chutho kaluwore gi lipot mane ochiw gi jatend migawo mar omenda John Mbadi mane okoni piny Kenya onge kod omenda moromo mabiro nyalo tayo somo maonge chudo. Tushukuru Mungu kwa sababu rais amesema elimu itaendelea kuwa vile vile ilivyokuwa, na maneno ya rais ndio ya mwisho. Sasa hii hawa wengine wanaongea na hawakumconsult, hao ndio tunaweza kuuliza kabla hawajaenda kwa media wa consult, wasije ikaonekana kama kuna mgawanyiko katika serikali hii. Jodolo gone komachielo kwayo josiasa mondo mi oduok chien liet mar siasa magikoni osechako nyiedhore pacho ka. Tuko katika wakati ambao kwamba tunataka tuone serikali tulioichagua inatufanyia maendeleo. Tungeomba wanasiasa waweze kurudisha joto la siasa chini ili serikali iwe ni yenye kuwajibika. Na pia tunahuzunishwa tukiona wanasiasa wanaanza kushambulia familia za wanasiasa wenzao kwa lugha ya kisiasa. Tuwe na siasa ambazo kwamba ni komavu, ni siasa ambazo kwamba zinatusongeza mbele kama nchi, wala si siasa ambazo kwamba zinapanda mbegu ya chuki na ukabila katika nchi yetu. Kagikoni chenro mag dongruok ok nyal tayo makare ka gwandruok mag siasa bende ochacho. Tunaomba wale wanasiasa waache kuweka siasa baya, siasa ya matukano, siasa ya marubano. Hayo tunaomba liweze kutulizwa na pande zote. Either unapinga serikali, ipinge kwa njia sawa. Either unakubaliana na serikali, kubaliana nayo kwa njia sawa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Piny Kenya onge kod chik mar golo apisi jood bura kod senators mabende oyang kod duol mar IEBC. Jo Kenya moko osebedo ka dwaro golo apisi. Moko kuom jood bura mabende giwacho ni osebedo ka tiyo negi e yo makare, kendo giwacho ni ok onego bed ni gidhi nyime kod tich nyaka yiero mar higa mar 2027. Serikal mamalo kokalo kuom migawo ma bende ochung' ne rito le mag bunge mano KWS ochako chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar medo omenda ma bende juogo jogo matimo limbe kuonde rito le mag bunge kaka yo mar bero kuonde rito le mag bunge pacho kae. Jodak ma Homa Bay bende nochopo e chenro makamano ma bende nobagi e mbalariany ma Tom Mboya ne onyiso migawo mar rito le mag bunge mondo mi omed omenda no kendo gikaw ting' mar bero kuonde rito le mag bunge go. Koke kaunti ma Homa Bay Aliabich waler mathoth e wachni. Chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar medo omenda mijugo kuom jogo eko matimo limbe kuonde neno le mag bunge pacho ka. Migawo mochung' rito le mag bunge ne ochako e kaunti ma Homa Bay kuom kauntis 20 ma gibiro tayo chenro makamano. Jalup director mar KWS e Imbo mar piny Kenya, Josephat Erupe, mane otelo e chenro mar kawo pach jopiny mane obagi e mbalariany ma Tom Mboya, okoni omenda mijugo kuom jopiny matimo limbe e kuonde neno le mag bunge itiyogo e bero kuonde neno le mag bunge go, kendo osekawo higni 18 kapok gimedo omenda mijugo jopiny matimo limbe kuonde neno le mag bunge. Kuna maswala ya ongezeko katika park fees ambayo tangu mwaka wa 2007 hatujawahi kuangalia ama kureview park fees ambayo ndio revenue generating stream ambayo KWS imekuwa ikitegemea kwa muda mrefu. Baada ya miaka 18 ndio tunajaribu kuangalia, tujadiliane na wananchi ikiwa tutaweza kuongeza kitu juu ndio tuweze kujimudu katika kazi zetu. Josephat wacho ni dwaro mar medo omenda mijugo kuom jogo matimo limbe kuonde neno le mag bunge, gitimo mar neno kaka nyalo ber kuonde neno le mag bunge go eko, konyo kedo gi lwenje kind le mag bunge kod dhano, kedo gi tim mar pedho le tok chik e kuonde neno le mag bunge e kind chenro mamoko mageto bero kuonde neno le mag bunge pacho ka. Mnavyojua kwamba KWS katika hali ya kuhifadhi na kutunza wanyama na rasilimali ya Kenya inafanya mambo mengi. Tumekuwa na ungumu zaidi katika hali ya kuhifadhi
hawa wanyama. Trustee mar KWS Chachuganya wacho ni medo omenda ma ijugo kuom jopiny matimo limbe kuonde neno lee mag bunge bende biro miyo migawono omenda moromo mar tayo chenrogi kod konyo rito lee mag bunge. And we really strongly feel that we are undervaluing our wildlife heritage. And it's our government policy that all the state corporations, the Kenya Wildlife Service, should be able to pay for the services that it's rendering to Kenyans, to the global community at large. That's why we really felt after 17 years, it's really time for us to raise revenues, and it will vary depending on whether it is urban parks, marine parks, whether the scenic parks, mountainous parks. We have engaged Kenyans. We have done even polling. Kamoko kum jopiny mano yuoro e chenro mar kapa jopiny no bende nogolo pachgi wi chenro no. Alure gi mbaka mwago kaka waneno ni gino onego timre nikech jogem nigi yo achiel kende mar yudo pesa ma ginyalo rito go legi. Achiel kuom yo ma giyudo go pesa en revenue ma ichiwe getgi. To en gima dieri ni ka gionge kod pesa to legi ok nyal rito maber. Ka le ok orito yo maber to lweny mane kind le gi jok modak machiegni gi game park dhi bedo malo. Ne wasewuok kod jahol ma wapenjo gi ni to ka giyienegi wamiyo gi go ahead mondo gi increase the revenue. What will the community benefit out of it? Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, Yan Ali Beach. Johala e tong' mar kaunti ma Migori oseyo mokalo kang' ma piny owacho ma Tanzania okawo matamo johala mawuok e kaunti ma Migori mondo kik yaw ohelni matindo kaka mar loso simbe mokethore, kunyo mula, ohand salun e kendo ohelni mamoko e pinyno, kendo mondo kik gigol cham e pinyno ma Tanzania. Moko kuom johala e tong'no ma Migori ma bende ne loso gi nyakalondo ni okwedo mokalo kang' ma kamano, ka giwacho ni mano dhi kelo ng'ikruok e chenro mag ohala e kind pinje ariyogo. Mandela ma bende en achiel kuom johala go noloso yo machalo kamae. Ken wach modhi kodwa maber nikech oketho relationship maber mosebedo e kindwa gi jo Tanzania. Wasebedo ka watimo kodgi biashara kendo gimbe gitimo kodwa. Ginya kelo gigegi, wambe watero negi gigewa, kendo en wach maber ma timore e yor biashara. To koro kaka Samia Suluhu osewachono, wambe entie gi right ne mar wacho kaka en jatelo mar pinyne, to wambe koro dhi chunowa. Koro ka tek to tek, koro ng'ato ka ng'ato ogo biashara e dhodgi. Weche gino sir kod Clinton Otieno kod Sulman Songa ma bende owacho ni pinje ariyogo nyalo biro tieko tudruok makare magisebedo go wechego mag ohala kuom thuolo malach. Kang'eni nogolo parono kanye kech kata kiwuotho Migori ka mon mawuotho go dheri winjo mani unichangie gin mon temo ya mana Tanzania. To kineno loche maringo ka masombo dhok kata moting'o rabuon kata moting'o ang'o, oya mana yo Tanzania ka biro kon. Pachgi mar tamruok mar uso kono to nwasechako neno chon. Kata kiwinjo kaka japiko ywak kidhi ga piko ni kono, to en apiko no nyaka make, kata gigo mar sim kanyo nyaka fine magigoni no emigolo. Koro wambe watemo ng'iyo gi mos, to ka tek to wambe jotendwa gi bowuok ane oko mondo ng'iswa ne to paroni. Giwacho nang'o gine parno, giwewe jopiny kende, johala kende makoro yi. Kenya kod Tanzania osebedo katimo ohala makare tong'no ka johala matindo mawuok Tanzania yudo thuolo mar chopo e chirni ma Migori kod mwandugi ka moting'o chele. Johala ma Migori koro wacho ni kapo ni piny owacho ma Tanzania ok nyal rucho kum makamano, to gin be ogibiyie mondo mi gitimo ohala e chirni ma Migori. To wakwayo ni kare wabende kaka ker marwa maruto ebe kare koro situmo wach mare ni jo ohala ma Tanzania madonjo kata mauso mananasa iye kaka machalo mine, mauso machungwa kama chalo mine. Gibende kare koro lornegi mondo migiwe biro e Kenya kane kinjo kaka seche waga piko, seche maga piko tek ma jomoko ng'ado mana i bungu mondo migidhi Tanzania. Kendo kata ka gidhi Tanzania kamano to duokgi bedo matek nikech joka lawji kocha kabisa. To watu waneno kata ka pikegi biro ka namba plate magalagala, serikandwa makato yienegi gidonjo magidhi nyaka kata Kisumu nyaka. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo.
Duol makedo kod yedhe mamero ji pacho kae mano NACADA osidhayanga chik ma higani mabende biro gayo kinge mag tiyo kod yedhe mamero ji kod neno ni nitiere kuonde ma ok onego beni use kuong kaka dukni madongo kata supermarkets, kuonde mabende otende kata kuonde mabende ji nyalo bedo ni ywe kanyakla kod kuondego mabende nyamburko chung'e kachiel bende giwacho ni ok onego beni uso kuong kuonde logomo kata petrol stations kanyakla kod kuonde mamoko mabende duolno owacho ni ok onego beni use kuong kata matin. Ji madirom milion 5 pacho kae wacho ni osebedo katiyo kod yedhe mamero ji ahinya to rowere e pacho kae. Jataya tije kaduolno mar NACADA Anthony Omerikwa ne oloso e yo machalo kamae. The first one is the rising of the legal age from 18 to 21. The second is the banning of alcohol ads in the TV. We want our children to learn ABC and not SDU, which is substance use disorder. Banning these ads during prime time. We also want them to mandate them to put warning ads at pictorials on these alcoholic drinks as we do in tobacco. Tudri koda James Rabala koromo sapar gachiel ne weche manyien. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Magone weche matuch ka kod kacha. Ng'wan kodi ondamo kondamo mar yangoni motimore e gwengewa. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni kocha mar Everton David Moyes owacho ni kinde osedhi mokalo gino mabende koro miyo girem chopo timo moko kuom dwaro mage motelo ne yepo mar season manyien. Owacho ni gin kod omenda mar chopo dwarogo duto, kata kamano kepo mag jotugo mayande gigeto chalo ka gima koro gore Luanda. Omedo ni gigeto kawo jatugo Jack Grealish kuom mabende wuok Manchester City, kata kamano weche ne ok odhi makare. Manyaka sani en mana jatugo achiel kende ima bende gisekawo maena Adam Azno kuwuok e club mar Bayern Munich. Komachielo en manager mar Kibra United Abdulaziz wacho ni duoko marach mancha negi yudo e season mokalo e tuke mag league mag division ne obiro kalore kod wuok mar moko kuom jotuke masulwe e kor season. We lost a lot of players during the mid-season window. Tulipoteza goalkeeper wetu alienda Sofapaka. We even lost our key midfielder, he went to Gor Mahia, and our main defender went to MCF. Pia naweza sema ilichangia team kupata hiyo matokeo. But going into the next season, we want to have a very formidable forward line that will give us the goals, and we are trying as much as possible to retain our defense the way it was last season, because they gave us a lot of clean sheets. And also we will add some numbers in the midfield, because for the forward line to score more goals, you also need creativity hapo katikati. Abdul Medoni sani koro gimanyo jochi usir kowacho ni nok mar omenda ne okelo negi midhiero mathoth e season mokalo. Thoth tuke duto mabende ne gigoyo ne githoro wuok amodhi ka kwan gonde mabende ne giloyo ne nitiere piny mokalo kalure kod koso joloyo. If you look at our statistics, we draw a lot of games and we had a lot of clean sheets. So defensively we were good. Midfield pia tulikuwa a bit stable. Striking hapo forward line ndo tulikuwa na shida kidogo. The more goals you score, the better your chances of winning a game. Going into the scouting period, that is where we want to greatly improve. We have ambitious targets that this season we are planning ourselves not to finish outside the top 4. So if anything comes by like promotion, it will be a bonus. But our target will be to finish in the top 4 teams. Kawatieko weche mag tuke gi seche gini sulwe mar tukagoko Patrick Odongo kachiel kod Kevin Wekesa biro tingo bandera e piem mar Monaco Rugby Sevens mabende mahigani mabende dhi chakore tarik 16 mar dwe manyien e boma ma Monte de Massan mabende ntiere piny Ufaransa. Mane mabende okelo giko mag weche mag tuke gi seche gi.
Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Mondo dikwa odari mower kod jakoyo kaka sitatun mari, D*811 *414#. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala